Migori. Bende wawinja nane Yuak en ang'o ahinya nyaka luore koda gope ma bende kaunti ma Migori nitiere godo. Ma en report mano mar George Juma. And Secretary General mar Migori County Contractors and Supply Association. Kendo an jagoro be maduong' mar Lake Region Block Contractors and Supply Association. Aparo na bro wuoyo status ma pending bills in Migori County because this is where I reside and most of my business maga timo Migori ka. So far we had a comprehensive list mar pending bills mar Migori County. Ne wa share gi Finance Department like 2 years ago. And adira marwa shenne osebedi kichulogi ma sama wuyo godo ni part of the list, most of it also chul. In my office atimo reconciliation to get to know ni mage moso chul to mage mapoko chul. It is true pending bills osebedo kai nyawa and then where mosebedo kawero most of the time. Wakada uwe mang'eny nikech osewacho mang'eny kaka contractors winjo gi kendo kaka contractors wasewito gi mang'eny tie jomose thonse jomose us gigegi. Dwa her mondo ayud a permanent solution to these matters pending bills. Manak manya korom gajuang mago chala mago gope he county mano ma Migori. Yuak en mana macha e county ma Kisumo bende ologor bende in bende achune ne thuolo bende mar loso kotende kod weche mopogore ma bende osebed ka iwacha inyenye weche mag contract ok kibed mana ni ene seu bende moda mana bione county achiel ng'eni unduto te wuok e county mano ma Homa Bay katika mana chied nade mamage bende neno kata mana e counties mamoko ologor. Ero kamano mokwongo nyaka bed gi ratiro mar reply e gik ma ondik owacho.